Machiegni kendo nyakora mogi chenro mar kawo pacho gana motenore gi paro mar thicho oko jatend piny Rigathi Gachagua ne tulo kwako mokalo e boma ma opogore e pacho ka. E boma ma Nairobi ne tulo muoch seche mane jal ma osebedo e ng'ala manyime e seyo tend William Ruto Morara Kibaso odonjo e kar romo ma Bomas of Kenya kendo ne ohudhe mokalo gi jopiny ka igoye radar. Ywaruok makamano bende ne omienjo e kaunti ma Kakamega, Nyandarua e kind kauntis mamoko. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth. Okinyi saa 4 ka bagro ma Bomas of Kenya ne osepong' kar rombe kendo ganda no yuoro koke kuonde chung' ute bura 17 duto ma Nairobi ka. Boma Nairobi kae chenro mar winjo pach jopiny e wi paro mar thicho oko jatend piny Rigathi Gachagua notelo gi jood bura ahinya to mago mag ODM bade ma Nairobi. Kata kamano seche mane chenro ni dhi nyime ne wendo moro oyuoro e romoni. Morara Kibaso ne ochopo mana kaka jopiny mamoko mar chiwo pache. Donjo mare ne chal kama opiacho motegno romoni kendo ne tungni ochakore. Kae ni choge mondo hore mos kendo bed piny mar miyo romo dhi nyime kaka ne ochane. Order! No, sit down! Sit down! Get back! Sit down! Order kwanza! Order! We can't proceed without order. Everybody, no. We go and sit down and we'll give you the microphone, but down. To kata kapodi gweno okomonyo bando, Morara no yudre lwet jopiny e karo ma Bomas of Kenya kendo ne tulo chakore ayanga ka en mane gete. E seche goro mane chiwa rita e Bomas of Kenya no chuno mondo kaw okang' e lwetgi ka gok tung' moso gi Morara. Hii kijana hii. This boy here. Kendo kombe mag bet no yudo tich kinde no. Morara mosebedo ka pingo jatend piny William Ruto ne ochopo kanyo gi lange ka dwaro mare ne en ni twak madhi nyime no ma thicho oko Rigathi afis onego mul bende jatend piny Ruto. Tungni makamano noweyo Morara kod hinyruok mokalo kendo ne ochuno bila mar kwanya wiye ka rese kuom mahu mar jopiny. Nairobi oye! Hii ndio utamu ya Nairobi. Hiyo ndio utamu ya Nairobi. Tungni makamano bende kinde ka pa jopiny no bende no kwa kalora ma Olo Kalawe County ma Nyandarua tok jopiny kwedo chenro makamano ka gwacho ne en mar wang'o ganda. Kama tunajaza form tujaze hapa, zihesabiwe hapa ili tujue hapa Nyandarua tumesema ni wangapi. Hizo zingine zenye zimepelekwa huko sisi hatutambui. Ya pili, hatuamini yeyote ambaye tunaweza mpatia makaratasi sahihi aende naye, kwa sababu hatuamini hii serikali sahihi, kwa sababu imekuwa fake, na sisi tunasema hatutagawa mlima. Hata waitengeneza namna gani, tunasimama na Rigathi mpaka dakika ya mwisho. Hata kama makaratasi wataenda watengenezea State House, wapeleke huko waseme Rigathi aondolewe. Hiyo tunajua watatengeneza, lakini sisi hawezi tufike pale. Kaunti Murang'a bende ne kodong' chien e tulo kinde ka pa jopiny oganda nong'iso luoro ni chenro no ok otayo mambidhore kaka onego time. Na siku ya leo niko na aibu kubwa sana kwa watu wa mlima. Naona ya kwamba viongozi wetu wa mlima, na ile sababu imefanya nipige magoti ni ya kwamba tumeaibika watu wa mlima. Rigathi Gachagua alikuwa na Twitter, tushikane pamoja tuwe kitu kimoja. Lakini siku ya leo ni aibu kubwa sana kuona ati mbunge wa Murang'a Betty Maina ndiye natumana ati sahihi za kusema hatu support motion ya kuimpeach Rigathi Gachagua, ni yeye anatuchapa, anatupiga. Jodak ma Kakamega kinde twak mar paro no bende ne ofwenyore paro to kweth moko wuok ariyo masiro thicho oko Gachagua kod mano makwedo paro no. Kwa kauli moja kuna wale wamesema Ruto must go, majority wamesema Gachagua aende nyumbani. Eric Owenga, Ramogi TV. Karo bedo ni